Bad migawo mar arita kwe ma ochung'ne kuonde mag twech ochwalo paro margi mar duoko piny kwan jogo manitie kuonde mag twech kaka yo mar bero ngimagi. Jagoro mongirore migawo no Mary Mudhoni owacho ni gitiyo kanyakla gi bad doho mar neno ni jogo madhi ataro mar chik ma keth margi onge pek ahinya mondo mi inyalo we oko kendo inyalo migi thuolo mar wuok e rumand mondo gidhi nyime gi gero uchumi mar piny Kenya. Koloso e kar twech ma Mwea, Mudhoni owacho ni thoth jotwech ibiro we thuolo ka chop giko mar higa ni mondo mi giduok chien dhungruok mag mabuse e jela. Omedo ni mano bende dhi kelo thuolo mar medo jogo marito kuonde twech rang'eny mamalo kaka yorno mar jiwogi kuom tich magisetimo. About this issue of and we want to decongest our prisons, and one of the things that we are praying that the judiciary will do is to ensure that those petty offenders are building our economy, and also the judiciary to really recommend